Wajeno odiochieng' mar iteri makare kamoro moro mantiere janengo ni tend kaunti onogo winjo bedi ni tiyo machiegni koda piny owacho ma ok ni koro na tembea obalo gi piny owacho ka usiku wero wantama kaachiel koda tawi. Maono bado yako, na ndio kwa maana niko mbele yenu siku ya leo, ya kwamba kama waziri nilipata experience ya kutosha, nikaketi kwa meza ambayo ile inagawa rasilimali ya Kenya, na nikajua vile viwango tunapata kwa kila county. Kama gavana wa hapa Trans Nzoia, na mama ametualika ili mkuje mtoe ushuhuda wa kweli ya kwamba yeye amejipanga, yeye amejitayarisha, yeye yuko tayari kufunga virago vya safari ya uongozi wa Trans Nzoia. Kwayo mar mondo piny owacho kik med hinyo jo Kenya kaluwore koda paro mar chik mar komenda kata chik komenda kata chike mamoko ma ichoko godo osuru e pacho kende kawuok kuom jopiny. Mogik to koro kwayo oganda jo Kenya ni giyie gi nyae kwe e kinde niendi ma oganda ikore ne yiero maduong' jo Kenya ni giyie gi nyae kwe e kinde niendi ma oganda ikore ne yiero maduong' ma higa manyien mar 2020 to kod 7. Mar 2020 to kod 7. Nyo waneno weche manyotimore dala mar Chemelil Academy kama jonjore miluongo gi dho kizungu ni goons odhi attack school, kendo an kaka jadolo mar kanisa anyalo wacho ni sirkal ok tim matek mar tieko wach. Gitem mondo giduoki osuru chien. Mafuta gitem mondo giduoki osuru chien. Mafuta wasewinjo ni kuwe osechako bede e Middle East. Wakwayo duok mafuta gi chien maromre gi kaka jocho mede. Rapar mar Gen Z manone gi 2024 biro tarik 25 juma manyien dweni mar 6. Ang'eyo ni nitie jo siasa machwako mondo bed maliet moloyo kaka noliet mokadho. Ok en gima ber mondo wasia nyithindwa mondo dhi otim timbe mag njore. Joma nohinyorego gin jo Kenya, joma notho gin jo Kenya, gilitnwa waduto. Ta akwayo ni hinyruok gino kata rapar gino kik kel chandruok machielo ni jo Kenya. Akwayo joma biro wuok madhi oko mondo tim raparno gi kwe kamoro amora ma gintie, kata gin e kanise kata gin e ndara. Takwayo jotelo ma kanisa bende mondo kik yie mondo kanisa otigo e yore mag siasa. Ruodh Gore riwruok nendo mar jotich kotu Migosi Francis Atuole koro kwayo mara mondo piny owacho ma pacho kaendi ka okale migawo nendo mar arita kwe ka otele kod ogai mar obila Douglas Kanja oyie wuok oko kendo ne ni chieng' tich ang'wen juma niendi girakore kanyendo koda kweth jogo eko mobiro bago ng'anyo ka paro kanyendo rapara manendo mar rowere mag Gen Z manonegi higa nendo mar 2024 e kinde mane kwedo paro mar chik mar komenda ma higa nendo. Atuole wacho ni ng'anyo machalo kamano ok en mowinjore gi e kinde niendi ka okwayo jo Kenya mar mondo mi chieng' onogo dhi nyime koda chendo mag tije kaachiel kod ohala ma ok gidonjore e wechego eko mag ng'anyo ka oyango ni jotelo makoro sundo ng'anyo machalo kamano onge gi nendo malong'o ma bende miyo gidwaro mar mondo mi jo Kenya owuok oko kendo dhi e ng'anyo. I want to take this opportunity to appeal to Kenyans to stay far away from demonstrations on 25th. And if possible, let them allow our people who are doing casual jobs in hotels, in other places, go to their places of work undisturbed. And I am appealing also to the Inspector General to come out in full force to protect those people who will be going to their duties everywhere. The workers will be working on that particular day. They require protection. They require to go and make a day for their living. And therefore, I'm appealing to the Inspector General to come out in full force and make sure that workers are protected on 25th of June in the proposed demonstrations. And as I've said, if you look at what they are demonstrating for, there's nothing. Any country must have a finance bill, must have a budget. How would you stop the country from not having a budget or a bill or finance bill to run the business of the government? If today I was the president, I would say, yes, Kenyans, you don't want finance bill? Yes. You don't want a budget? Yes. And then I bring the whole treasury in my office.
Don't they think that will be unconstitutional, atrocious and uncalled for? I'm appealing to Kenyans to have their normal sense of thinking. We are having elections next year. If they have anybody they want to elect, they are free. This is a democratic society. But let's not talk of demonstrations day out, day in. We are talking about demonstrations in this country. We are scaring away the investors. Kako kang mar neno ni koro kedi kanyendo koda tero nyangu nyithindo manyiri kaachiel bende koda rito ngimagi eka igolo gi lweta chudhe moko molap dhoge osebedo ka jurni malich mokalo ne nyithindo manyiri mapod dhi sikul. Tend kaunti nogo ma Migori kokalo kuom jalup gavana e kaunti nogo koro tieko gedo manendo mar od nindo koda dormitory mar nyithindo manyiri e sikul nogo ma Kibaroti Mixed mayudore kure East e kaunti ma Migori. E chendo machalo kamane endo momuonyo kwan mag omenda maromo shillings milion 25 dhi neno kanyero ni koro nyithindo manyiri moa 250 oyudo kuondego eko mag dak e kinde mag dio nyime koda chendo magi mag somo. Wach moseri malich mokalo koda tend kanisa mar jokopere mabende siro sikul nogo kanyakla bende koda jonyuola ma oyango kanyero ni sani koro nyithindo manyiri gin goda diere ni dhi nyime koda chendo magi mag somo kaluwore ni koro gidhi bedo kama kare. Karibu nawe ili tukate utepe. Nana kaunti. Elekeza mkono wako hapo. Ndio zile rasi vijenge tukusaidiana. Aha. Kiini cha kujenga hili bweni ilikuwa kusaidia mtoto msichana apate sehemu safi, sehemu ya kiheshima na sehemu iliyo salama anapochukua masomo yake ya shule ya upili. Tunajua hii sehemu ya Kuria iko na changamoto nyingi hasa kwa mtoto msichana. Moja ni mimba za mapema. Ya pili ni hii kukeketwa wakikuwa bado wadogo. Ya tatu ni kunajisiwa hasa wakati ambao wanapoenda shuleni. Wasichana wetu wengi and especially day scholars kumekuwa ni shida. Mtoto anatoka nyumbani mapema, anataka kwenda kusoma, hakuna taa kwa barabara. So anatembea tu kwa giza. Tuseme mtoto ametoka 5:30. Na kuna a lot of rape issues hapa kwetu. Kuna a lot of cases za rape. Na watoto wetu wengi hata akiwa raped ananyamaza tu. So after a few days unapata mtoto ako na mimba tayari. Sehemu zingine mtoto hata akiwa na mimba atazaa rudishwe shule. But hapa kwetu ukishapata mimba bwana direct. Kitu ya kwanza nitahakikisha ni mswada katika bunge ili tukue na sheria za kuhakikisha kwamba katika eneo letu la Kuria hii lazima tuongeze walimu wanawake katika Kuria, kwa sababu unajua walimu wakiwa wanawake wengi wanasaidia. Ukiangalia saa hii statistics ambazo ziko kwa wakati huu, hii region yetu ya Kurialand walimu wa kike ni wachache. Kwa hivyo unapata kwamba wasichana bado tu wanakosa ile role model. Tunasema kwamba jengo hilo litaweza kugusa kizazi cha sasa hivi na kile ambacho kinakuja. Kitaweza kupatia watoto wetu ari ya kutaka kusoma, ya kuweza kusoma, na vile vile ukiangalia kwamba tunatoka katika jamii ambazo ni za chini ambapo majengo kama hayo ni nadra sana katika jamii yetu. Hivyo basi yataweza kuwapatia watoto wetu motisha na kuwatia moyo, na nataka kuhakikisheni kwamba mwaka ujao ama hata mhula ambao unakuja tutapata idadi kubwa ya wanafunzi kwa sababu jengo hilo litakuwa ni mvuto sana. Gavana e kaunti ma Nakuru Mikayi Susan Kihika kaachiel koda jochung' mar Wakeni e kaunti nendo manyeri manendo Rahaba koro gi kinde ndio ko iramo ni kaunti sare iko onge ng'anyo moro amora medhi bagi paro rowere gi eko mag Gen Z giyango kanyendo ni chendo mag bago ng'anyo gin mana mag eko mag ketho saa kaachiel bende koda mwandu ka giyango ni jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto osetiyo makare kendo kuom mano endo gibiro medo sire lwedo ka gikwedo weche gi eko mag bago ng'anyo chieng' tich ang'wen juma ni endi. Every year
tumeona maandamano mwezi wa 6 25th ukifika. Na this year is no different because tumewasikia sana wameendelea kupanga hiyo maandamano. Kama vile tunasema huko kwetu Nakuru, nataka pia nirudie nikiwa hapa Uasin Gishu. Tafadhali wenye mnatokea kufanya hiyo maandamano, it is your constitutional right. Lakini mkienda kuharibu mali ya wananchi ama to injure anybody, that your right is, you no longer have that right. Kwa hivyo mimi ningetaka kuongelesha watu wa hapa Uasin Gishu, wale wanataka kama kuna wenye watatokea maandamano, I hope they are none, because every issue has been addressed. Hata kama ni ile ya wale walioumia last time, mumeona vile president na deputy wamefanya just this week, na pesa imewekwa kando for compensation. Kama ni hiyo finance bill, hakuna kitu iliongezewa ya kuumiza wananchi. Kwa hivyo hata sioni haja ya hayo maandamano. Kwa hivyo tujichunge, tusiingie kwa maandamano yenye iko na vitu wameficha pale nyuma. Ni wale clueless, disorganized opposition wenye wanapanga ili iwe sio maandamano but uhalifu wa mali na injuries za watu. So, Nyeri hakuna maandamano, sisi tumefanywa kazi. Hawa watu mnaona wakileta maandamano Nyeri ni watu wa Nairobi wanakuja kuharibu Nyeri. Sisi tuko gangari na tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Make manage kanyende kidini ndi mar podho chiengra kamano turi kodwa sa chiel gi sa deke wange ekidini mar machiegni pacho ka chiel goda nyende weche broro weche mamoko mathoth kaka gimera molo no mesa marwa mar kawo weche manyien riti masani nyinga Joash Odhiambo Mitungla.